Erokamano nyakwa Ramogi kuom yiero Ramogi TV kaka tesen mar wang' jowi makelo ni weche manyien kinde ka kinde. Waikore makare gi weche manyien mag migago e odiechieng' eri mar tarik 30 dwe mar 12 2025. Mokwongo wawinjane mago ma wamiyo pek. Jokor chal mar kor lwasi okoni koth mapek dhi medo chwe kaluwo kawuono gi kiny ka jopiny onyisi mondo obed motang'. Duol mochung'ne rito ngima oganda apeyni NTSA osiemo joriembo ka gijiwo oganda mondo obed motang' e kindeni ma wuodhe dhi bedo mathoth kiyawo sikunde. Not only by remembering his achievements, but by carrying forward his mission to build a more just, compassionate, and hopeful world. Nyasi mar iko mar mane en jaod bura ma Lugari Cyrus Jirongo dhi nyime dalane Maluma Kanda. Machiegni an Milton Ochieng' Awuor. Cheno mar koe kar yweyo mare mogik, jaod bura machon ma Lugari Cyrus Jirongo dhi nyime dalane Maluma Kanda e kaunti ma Kakamega, kama jotelo monywando spika mar od bura mamalo Moses Wetangula e kind jotelo mamoko ochopo e kopo makamano. Familia ma Jirongo oywage kaka wuoro mane jahera kendo chunye ne ni thuolo kendo nogeno familia mare. Ik mar Jirongo timore e kinde ma jotelo ahinya to mawuok e oganda Abaluya dwani mondo tim nonro matut mar yango adieri ewi kaka masira mikoni nokelo tho ma Jirongo notimore. Gikoni gi chich ni nitiere weche mamoko ma ok oyangore malong'o ewi tho ma Jirongo. His role in championing the growth of Masinda Mliru University of Science and Technology remained a lasting gift to Western Kenya and the nation. Beyond public life, Cyrus Jirongo was above all a family man, a patriarch in the truest sense, in the values he taught us, the lives he touched, and the dreams he inspired. We honor him not only by remembering his achievements, but by carrying forward his mission to build a more just, compassionate, and hopeful world. Thank you, Dad, for everything. Your legacy lives on with us, who you've left behind, and we will fearlessly carry it forward. Because he made us feel special. He really made us feel special. And he provided anything that we wanted to his ability. So as his spouses, we are very, very grateful to have shared our life with him. To his siblings, Cyrus looked at them like his children. He took over their responsibilities, he educated their children, and even took them abroad. And he even settled some of them. Bad migao mochung'ne ng'iyo weche mag arita e apeyni NTSA onyiso weg nyamburko, ten sikunde kod jonyuol mondo okaw ting' mar rito ngima jopuonjre e kinde ma gichano timo ikruok mar dok e skunde magi bang' nyasi mag sikukuu. E oboke ma gichwalo ne ute mag fwambo, NTSA ogolo chik ni geche duto mabiro ting'o jopuonjre mondo timnegi nonro malong'o kendo nyaka gibed kod obok mowinjore kaka lesen mag riembo, okumba mar ting'o jowuoth kod obok mayango ni osetimnegi nonro. Jonyuol bende ojiw mondo mi kik yie mondo nyamburko ma ok opuodhi oting' nyithindgi kaka yo mar geng'o masiche mag apaya manyalo muoch. Geche mating'o jopuonjre nyaka bed kod brek mabeyo, rang'uk ng'wek ma airititi, misip mag jowuoth e kind gik mamoko. Bad migao mar NTSA bende ogolo chik ne jogo ma uso rang'uk ng'wech mondo mi one ni rang'uk ng'wech ma kamago gin mago mopuodhi gi NTSA. Bad migao ma koro futo mar yamo e kor lwasi Kenya Met yango ni koth dhi medo chwe e gwenge ma kaluo nyaka kiny chieng' tich adek. Direkta mar Kenya Met Bade Masia Dominic Arodi katwa gi Ramogi TV olero ni oganda mondo obed gi ikruok makare e kinde gi eki ma koth dhi chwe, kowacho ni koth biro dok chien kochakore tich ang'wen tarik 1 mar higa manyien. Ni ok en koth madhi mang'eny, en koth ma waneno kurumo bende mana kiny chak mar higa mar Januari ni tarik 1 taneno kwa dhi beto gi chieng' kod boche matene ni wan gi
gima wakiti kuruma kulwa sinisani interval en chieng' marieny to boche ume kamano kamano matene ni kapo ni mane e safe then mano wan maber wan wang'o ni koth rumo tich adek koro tich ang'wen wan maber kapo ni wadwaro mondo watim nyasi wa kata mago penea watim gike wa jogo mohero dhi disco tich tarik 1 unyalo miel amela kata nyaka oko nikech onge koth jogo madhi swimming onge koth kaka kawuono piny chalo ni ok nobedi but ok obibet chieng' marieny talaria onge en chieng' marieny to boche bende ume erokamano. Moyiedhi jafwambo marwa Ali Abich ma Homa Bay ogo mbaka gi gavana ma kaunti no Gladys Wanga ma bende en jakom duond bura mar ODM en twak mamenyo sigand telo, kit telo kod okenge mag telo makiny. Eyo kinyo wadonje par gavana ma Homa Bay Gladys Wanga mane kocha wuode ka chudu bura marangue kamorwa kwa yanga ya ode. Karibu sana. Machiegni ahinya dala. Karibu sana. Bang' rwako wae ode, wawuothe ode kendo nyiso wachiel kachiel nonro mar familia mare kokale pichni mopogore ma oketie korot. Mana kaka ng'ama miyo, gavana dhi nyime kod tije mopogore jikon kamolose math mokinyi kendo ikore mar pidho wende moleme pare ka. Kidhi mbele. Koro nyomondi mago meki. Nyoyo bin gi ma duma. Aol ni chai ko sidhi maduma. Bende otero wachiel kachiel nyaka puothe mar olembe kama onyiso wa olembe mopogore ma opidhe pare ka. Pok to gichiek maber but gisechako Next month ichamo. Even next month. Podotek. Okoi machunga benika gindi. Yeah, koro ma garden wa mar Bang'e to wabedo piny ka watwak achiel kachiel e weche mopogore anyato mago mamulo dongruok mar kaunti ma Homa Bay, siasa mar duond bura mar ODM e kinde weche mamoko ma bende mulo ngimane. Okabana nya gavana thoth ji ong'eyi ka idonje lak mar siasa kichako ibedo woman rep mar kaunti tiyo higa par kapok idonje siasa ne in ng'ama chalo nade ang'o ma nitimo ma koro miyo ji koro ng'eyi ka koro idonje lak mar siasa? Naluwo siasa mar wuonwa kabisa omiyo adonge ot mar siasa kadhi e university kadhi e high school abedo ja siasa kuro abedo head girl Kisumu girls kadhi e university ani mana kongo bedo nyako mano kongo bedo secretary general mar Kenyatta University Students Union wago siasa university be katieko tadhi e tich tiyo gi organization miluongo ni Trust for African Rock Art neng'iyo weche mag rock art gin goro manogor chon moko ni kata mfangano ka to gine Afrika mangima kaito katieko tatiyo gi LVCT health mane watiyo weche mag health nong'iyo weche mag kute mag ayaki thothne kanye maka ai tabiro kore siasa ma national madonjo kaka woman rep ma county ma Homa Bay. Gin midhiero mage ma samoro joko joma mine motelo mar siasa ma samoro nyalo go chuny kata miyo madwa donjo siasa kuro konya gicha gimolelo kanya donje. Ando ng'eto thoth ne joma mine kopogore gi joma chuo. Kendi nyalo paro mbaka mane mosenindo Raila Amolo Odinga goyo e wach mar siasa mar ng'ama miyo kopogore gi mar ng'ama dichuo. Jakom ne siro mine kabisa nikech nowacho ni miyo wuok thurgi kaka na wuokano. Tibire piny machielo, tibiro kendo kipieme siasa, tipiemo gi yawuoyi manodongo kanyo. Mako dhi e odni to wacho ni man wakwayogo chon. Yoni nwaluwo, kae nwabedie. To iyudo ka ng'ama miyo kobiro to en onge gi historia no mar kama ochung'e no. Dalagi kocha be okonyal achung'e. King'iyo weche mag resources, ng'ama dichuo nyalo wacho ni an auso lupani adhi achungo. Lakini ng'ama miyo king'iyo kaka ownership mar gik machalo lowo gi gik makamago pok obede lwet joma mine. Samoro siasa bedo gi koko gi lweny. Tiyudo ka joma chuo keto lweny mang'eny to samoro ok nyal favor joma mine bende. Koro an gi chir, gima miya chir mogik en ni mine ma upcoming ging'iyo ni ka fail to onge kuma gibro dhiye gen be ibro ng'isgi ni wamiyi tich mondo idhi fail kaka Wanga no fail cha
wami mondi dhi we kaka Wanga no we korecha tarik 25 dwe mar 8 2022 ni dhi alap tuke mar Raila Odinga kendo chamo muma kendo singori matio ne jo Homa Bay ka ndi kalore kod singo mane miyo gi mag dongruok sani koro in giga mar adek dongruok mar county osebedo machal nade apani wasedhiro dongruok maber kichako mana ga lap tuke mar Raila Odinga Stadium seche kane pok waluonge ni Raila Odinga Stadium chieng' man wachamo muma kacha inyalo neno kaka nochalo to king'iyo sani face mokwongo mar tieko stadium ne watieko mwayawe ma wachake ni Raila Odinga ma jakomo biro moyawe in June 2023 mano nosemana bedo dweche 7 kama nyaka ne wakaw telo to ne wakawe kama ne entie cha mwaketo mijingo wate molose ma pavilion mokwongo cha oger motieki malumo keti ma gimoro amoro keti ma en stadium maninyalo tie bang' mano wachako wakelo president gi jakom kanyo higa mokalo inyalo paro 29 December gibiro gituge pap kanyo to kanye mana kwaye jatelo ni kiyie to stadium wan koro wachopo kode ka mabe unyalo go mpira maber to kuonde ma joma moko bete onge shades makanye makoro ne president bochiwe commitment ni mondo ger shades mamoko magone erokamano kidhi hospital idhi yudo ka almost 60% e hospital mar accident and emergency center Manyien magorofa beach moagero mar keto hospitandwa e ngas mamalo nikech ne wayudo hospital ma Homa Bay referral ka en level 4 to ne watimo application mochore to level 5 king'iyo hospitandewa mamoko mabende nokwamo kaka Rachonyo East, Rachonyo South, hospital Mambita wasekete improvements kanyo kidhi hospital Manyandiwa kidhi hospitandewa waketa a lot of improvements infrastructurally jopuonjwa mag ECD nwayudo ka ok confirmed kaka permanent and pensionable sani wase confirm jopuonj 1,200 ma to permanent and pensionable wadong gi jopuonj 500 mwakochopo 1st of February gente gibro bedo ka gin confirmed sama ikruok dhi nyime mar loso kar kembe mariwa ne wang'eyo ni nitiere kambi Kigoto mane chako manochako yudo ka ne gavana mokalo chako ka tidhi tieko bikelo masin mano waneno ka ogai mar ODM mosenero Raila Odinga nobiro yawe nyaka sani ang'o manotimore momiyo sani koro Kigoto kunyalo rego mogo government is not effective e weche mag biashara nikech yudo ka madonjo ng'eny to koro mondo yud mawuok mondo obed stable profit wise otamore koro kane wase invest quite a bit e wach ma Kigoto to ne wa make a decision kaka cabinet nikaluore ni waketo pesa to mawuok tin nikech government is not good at the business of doing business mane mo mineno kata ka privatization dhi mbele kata mar state corporations mamoko national wambe no decide ni mondo wa privatize Kigoto ma wase yudo private investor masani osetimo improvements kanyo in January obro chako rego as a private investor to miyo wa rent Gavana Inja siasa kinja komdun bura mar ODM tarik 15 madu mar 10 ne chapinyo kuyo ka ogai mar ODM onindo isebedo machal nade nyaka jakom Raila Odinga ninde to ere kaka neno ka ODM dhi nyime ka onge Raila abicho osebedo kuyo maduong' aparo ni mana kaka lal mar jakom obwogo Kenya mangima gi piny mangima wambe no bedo gi bwok maduong' to kaka jo Homa Bay gi an kaka nyawanga jakom nyo siepwa mwang'e ni December kama nyaka ang' wayude kobiro o tima achiel 2 3 kodwa omiyo en kuyo maduong' en bwok maduong' to kata kamano en dwaro mar Nyasaye matiende ni wambe koro nyaka wafundre watuyo kanda mondo wadhi mbele aparo ni bwok maduong' no bedo ne chama mar ODM kendo nitie joma nowacho ni chama mar ODM nyocha en jakom to jakom ema nyocha en chama mar ODM matiende ni chama mar ODM orumo anto kaka nene tanene ni ling'enyo mane jakom owenwa nikech wan oganda jakom nyocha wan joge samoro no konyal wene ng'ato ka ng'ato mwandu ni inapogo ni puodho moro inapogo ni ma to gima no wewa go maduong' kaka oganda no wewa kwariwore wan gimoro achiel mano ne en gift maduong' manomiyo
Mar ariyo nowewa ka wan gi chama nikech onge kaka ji nyalo chopo political power ka gionge gi mtoka ma gidhigo kuro. To mtoka midhige political power en political party. To jakom nogero party higni 20. To wewa gi chama mong'ere kochakore Wanga Kwale kucho modhi nyaka Todonyang' Turkana. Mowuok Todonyang' mobiro Nyatike wuotho rumo ka Tana River moluoro piny mangima. Tiende ni mae gima nyaka wariti kaka ling'enyo mane jakom oweno. Koro aneno ni by elections manyotimore ji nyocha nigi to mang'eny kendo ji nowacho wache mang'eny, nowacho ni ODM dhi lose election. To aneno ni jopiny nyomiyowa vote of confidence kanye wayudo kom ma Ugunja, Magarini nyaka Kasipul, kombe manyocha wango kaka ODM. Koro en tichwa mondo wateg chama kwa kanyo. Winjruok mar ODM gi UDA chalo nade nikech winjo kanyoro kando wacho ni nitiere kaka koro ODM dwa donjo winjruok kendo manyien gi UDA motelo ni yiero mar 2027. Ginang'o gini makoro dwaro manyien kapok odonjo e mesa mondo mi ubed kanyakla yiero mabiro? Apani one very very clear on kuma nyocha jakom owewa. Mokwongo jakom nowewa e broad based. Broad based government inyalo paro tarik 7 dwe mar 3 higani makoro watieko ni ne wan KICC. Negi sign MOU. Jakom no sign to President Ruto be sign. MOU mane list 10-point agenda. Mag gik manonego timre e kindwa. Gik mang'iyo jopiny gi gik mamoko. To winjruok ni nokoriwo winjruok mar support ma 2027 and beyond. En winjruok materowa nyaka 2027. Emomiyo nyocha wawacho clearly ni wan a broad based government nyaka 2027. Mar ariyo wadwa tego chama wa mago jo party te owinjore. Koro koro wadwa donje winjruok materowa beyond 2027. Igeni sirikal ma wantieni nyocha wacho nokwagone kura. Ma en sirikal mane wadhi e Kisuma. Tiende ni koro kwa dhi 2027 to nyaka wabed gi winjruok gi partnership mar ni ere coalition agreement mwabedogo ka koro wadhi mbele. To mano nyaka bed negotiated. Mane gimwa wacho. Inen, ok wanyalo wacha ni koro kaka ne wan gi MOU cha ni koro wanyalo dhi adhiya nyaka 2032. No, kochopo higa manyien, higa ma koro ne wantie ni, mane higa mar tich. 2026 ni ma higa ma siasa. Ka koro wadonje higa ma 2026, in the course of this year, ODM bro bedo gi National Delegates Convention. National Delegates Convention bro loso decision. Ma ok en decision na wuonana an kaka nyawanga wacho ni anto nagombo ni wadhi adhiya gi broad based ni mbele. Wariwre ariwa gi President Ruto wadhi mbele. But ma ok en decision mar ng'atadi. En decision mar the entire organs mag party. Mane momiyo nyaka wadhi a National Delegates Convention. Mondo National Delegates Convention or make a decision. My highest decision making organ mar party. Or make a decision ni kwa di 2027. Magi e coalitions mwadwa ni mondo wabedgo. Governor kwatieko weche osebedo ka kudhore apani kata in bese chupe iti ni samoro kadibe ni wangiga komon mabende duong' moingo mar governor e yiero mabiro mbele ni ma nyalo wacho. Gima nyalo wacho en ni an ne jo Homa Bay oyiera kaka governor ma Homa Bay. Atiyo negi kaka governor ma Homa Bay kendo en gombona ni mondo ka jo Homa Bay oyie to chako nuoya e kom mar governor. Mano gombona gi pacha. Kendo aloso gi jo Homa Bay pile pile ni ka giyie to giduoka kaka governor ma Homa Bay. And sani be an national leader kaka national chairperson mar chama mar ODM. Mbaka nyalo gore e kamoro amora. Koro mbaka kogore ok ditam mbaka mondo ji ogo mbaka. Koro ji nyalo go mbaka to Nyasaye manigi chenro te mag kila ng'ato ka ng'ato kaka dhi mbele. Do ero kamano maduong' ahinya kuom rwako e pari okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya Ali. Mano ne Ali Abich kotwak gi gavana ma Homa Bay Gladys Wanga. Wakaw yweyo mokwongo e migago kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok. Snack time! I brought the macaroni.
This festive season, let your kids make merry with some kids entertainment on View Sasa. And it's lots of fun. From hummingbird tales to the DIY episode in Bumblebees. I love my slime. And some farming lessons in Little Farmers. What's black pepper in Uganda? Kamulali or Mudagavu? What? To the action-packed Kong Kong land. Oh yes! Watch these plus many more kids content only on View Sasa. Would you like to work in Dubai or Saudi? Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709-488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Icha gweno to ichao gwang. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Ani luwani Crispino Tieno jafwambo mar Ramogi TV mawuok County ma Kisii kod gwenge ma Transmara. E kindeni yakwayo nyasi mag hawi maber mag sikuku ne familia duto mantiere e Kenya kod jogo ma gin jowa ma jokanyanam. Kendo seche gi ma wantiere sikuku wakwayo mondo bende upare jogo ma ochando. Dial *860*413# to get Jingle Bells as your skiza tune. Machiegni kendo dwaro Martin County ma Migori machiwo lope malachgi oingo eka 400 ne joket mwandu mopogore opogore medo nyuolo paro mopogore opogore ka moko kuom MCS siro parono to moko koni nyaka keto kenge makare kapok ochak chenro makamano. George Juma miyo waler kowuok Migori. Paro Martin County ma Migori machiwo lowo malachne romo ekas 350 ne Global Search Solution madhi timo chendogo mag puro pamba ka achiel kod keto kar luoko mula. Lowo bende romo ekas 50 ne kambino mar Joimeka Foundation madhi timo wechego mag pur ka achiel kod bende chiwo lo ekas 50 ne kambi mar Vivatel Network Limited. Ne ochwal nyimo dwama Migori tarik 3 madi mar 12 mar higani. En paro ma MCS korigeno ne dhi twake ka giwuok e yo magintie sande. Jago machielo madwa puro pamba mana paro ne achiel kuomgi. Nitie jago machielo ma bende dwaro timo gik mag aggregation mag mining and value addition e yo mar korka mining ka. Koro gin kwayo mopogore opogore ma ineno ka berno be ok wamigi direct approval nyaka dhi kuom jopiny. Seche ma rito yo ma MCS dhi kawo ka otende kod paro mar chiwo loni ne joket mwandu, paro mopogore opogore pilore ka otenre kod wachni. Intentionally king'iye iyudo ka it is bad nikech chalo ka gima gidwa timo mana mining. And you know, we cannot allow them to do that nikech kanye ma jowa dhiye odiochieng' kodiochieng' otieno kotieno to giyudo matin gidhi gipidho godo nyithindgi. MCA ma North Kademo Limo Bonyo en achiel kuom MCS mapingo paroni ka MCA ma Makalda Kanyarwanda
Mamoko kuom lopegi ma onego chiw ne joket mwandu yudore e ward mare to siro chenro ne. My concern was one koso jogi dwa konwa to gidwa biro mawa mining wa kaka ne agolo gecha koro gida biro in another way. Could have done my findings. I have been involved in some meetings, and I think they have been in meeting. Now, if it is a project that is going to benefit my people, and project Mokanyal Dino, that's irrespective of the differences we have with governor or Manadi be the bad leader. Talking gik magende kokanyo gi chiwo 350 acres ne kambi bulo ne global search solution. Magi wacho ni the team they revive cotton growing and gold mining, what we call processing. King'eyo land wa ma kama gidwa listen. It's a red soil land and then very stony. Okwanyo kata kamano wacho ni lopegi kawo chiw ne joket mwandu to bende nyaka koro ng'i ni jopiny to dhi dober mane ka wuok kuom chenrogi ma idhi ket kod joket mwandu. And of which I will go and consult our people. Makopo ni nyalo dhi migi faka midhi migi cha, over that I will support. With one condition, wacho, and that is my stand, ni mijogi eka 500 kende. Then eka modong partiso ne jopiny. Mijo piny ma bindo ya kalura makanyo 100 by 100, 200 by 200. Jagoro mar kaunti ma Migori Oscar Lima wacho ni chiwo lope ne joket mwandu e yor kodesa kuom kinde ok en gino mawendo ma itimo kod piny wacho ma kaunti ma Migori. Ka omedo ni MCS biro dhi kendo dhi kawo pach jopiny ka otende kod chenro ne mabende koro chwal kod 10 kaunti ma Migori. Ji mopogore opogore chiwo ga kwayo from time to time kagi kwayo ni gidwaro lo mondo giyud lease mar muda matin mondo gitimie investment. To from time to time sirikal chiwo ga kamano. Wayudo applications mang'eny. Olimo joket mwandu gi kawo ked chenro mag dongo mopogore opogore kod dhi kelo ber mathoth ne oganda. George Juma, Ramogi TV, Migori. E weche mamoko ni jodak ma Kamonji e kar chung' bura ma Chesumei e kaunti ma Nandi ne obago ng'anyo kaluwore gi medruok mar ohala mar kong' ma ok opuodhi e alworano ma giwacho ni keto ngima jodak ma kone andaki. Giwacho ni kong'o ma kamano osemiyo moko kuomgi owito ngimagi. Bende giwacho ni ji 5 osewito ngimagi e bwo thuolo mar dwe achiel kende kaluwore gi kwiri ma inyuowo godo kong'o ma ok opuodhino. Bende gimedo ni ohala mar kong'o ma ok opuodhi kod yedhe mamero ji osemedore mokalo e alworano ka rowere mathoth bende medo mana lal kendo ran kokalo kuom math ma kong'ogo. Koro gidwaro ni sirikal mamalo mondo rang maber jogo mimiyo lessons mag uso muna mar reso ngima oganda. Na tena anapitia backdoor, askari wa chepterit wanashika ungo na baadaye anarudisiwa pombe, analeta kuwahusia watoto yetu. Tunaomba serikali yetu, tunalilia serikali yetu tuangalilia hapo sana juu ungo ndio inaendelea kwa maaskari yetu. All these deaths that I'm mentioning are associated with alcohol. This year alone, we have lost around 7 people within the same village. When you try, inquiring about the cause of their death, it comes back to alcoholism and second-generation alcohol, commonly known as koroka in our village. We have mapped the families who do that koroka, the second-generation alcohol. We know these families, we have already documented, and we are very ready as members of this public, of this community, to go to those families and make sure that the alcohol in those families are out of place. Tena unapata tena ukiangalia sasa kwa kiwango unapata hata vijana wadogo nowadays hawezi kuoa. Kuanzia leo utumiaji wa dawa kulevya, pombe na kila kitu tumekataa, na tunaomba serikali pia watunge mkono. So tungeomba serikali tukishirikiana na machivu wetu watukomeshe hii changa yenye matukumba. E weche mag tuke en tim mar Black Stars owuok jaloch e tuke mag Opira Festival ma higani magin tuke mibago higa ka higa gi MCA ma Homa Bay Town East Ward Eric Omolo
mar konyo e jiwo talanta mag rowere. E finals mag tukego manobagi alap tuke ma skund secondary Mandiru, tim mar Black Stars nokawo kombe bang' chwado tim mar Nyalkiny FC e opich achoma tielo 12. Tukego osebedo kadhi nyime kuom juma achiel kendo noywayo timbe 32 mawuok e ward ma Homa Bay Town East mosebedo kadhi nyime gi tugo. Gavana Gladys Wanga kod MCA ne obago tukego ka Eric Omolo wacho ni tuke ma kamago kelo rowere machiegni kendo konyogi e neno ni gibedo mabor kod timbe moko manyalo hinyo ngimagi. To gima ber mogik ma Mheshimiwa Florence be nosewacho kae en ni tukegi miyo nyithindwa focus, nikech sani gima chandowa mogik Homa Bay to wach non dhi mbele kabisa, lakini gima chandowa mogik en wach mar iye moiu ji gore udi gi kute magayaki. To kute magayaki gi nyithindo matindo mogik 15 to 24 ema yudo gik mogik. So ananeno ni wachni wang'iye motegno kendo wang'iye malong'o. Opera festivals ni atima mondo mi vijende gi ong'ere. Mar ariyo, nitiere nyithindo ma bende wase scout 2 scholarship through a foundation. Kendo wadwa ni watim gini after every 2 years and by annual tournament. Mondo wa empower godo youthegi during the holidays kama yudo ka we engage maber. Erokamano ahinya nyakwara Mogi kuom thuolo mari mago ne weche manyien mag migago mane wakelonu e Ramogi TV. Watudre kendo saa 1 odhiambo e weche manyien mag ang'ich welo kod saa 3 e kagi kacha. Oriti masani, nyinga Milton Ochieng' Awuor.